Pong mar pi aora Yala ma okelo ule gwenge mag Otagulo keto jopiny gi kibaji kod luoro ni inyalo monje gi rao. Pong mar aora Yala okel gi koth mapek kod bedo ne lai mar pigno ma odonjo god nam Lolwe bende sani odinore. Giwacho ni jatend piny Kenya William Ruto manolimo Siaya dwe mar 10 higa mokalo nosingo tieko gedo mar olalo madhogoe e thuolo ma dweche 18 to mano pok otimore nyaka sani. Bende gin kod luoro ewi kaka nyithindgi biro ng'ado lalono e kinde ma skunde idhi yaw juma mabiro. To kage yawonwa Kalabat bapi okalo to nyithindo nyalo yudo kaka kalo to kaka giyawo mano kaka wabiro timore gi nyithindo onge kes kacha bende tin madakwa og nwadhi dagi nyithindo kanyachiel akwa MP marwa Miso Chandat mondo biye walosie kode one gima timwa ka kobiro boneno gima timwa owe bet forward wan osiepe ne obi an amiga an osiepo chanda kabisa. Gima timre jowadwa en gima lich ahinya. Wasebedo ka waywak dhogo isani ok kalre. President nene ichikowa maber kabisa ni ikelonwa bridge, flyover bridge iloso within 18 months. Ilose at a very low pace, setting out osetim to yo mitimego waneno kitime mos wamedo mna chandre. Ng'eny udi moko bende osepodho piny mana nikech wach mar pigno. Koro President parwaye ni wacho maber kendo ni warwaki maber.